naneno ka jondiko ne nitie mang'eny. To nitiere ang'o ma noywayo jondiko kaka Professor Jennifer Gini manobiro mondo gibed part and parcel gi event maniloso kani. Erokamano. Jondiko nobiro 4 kata 3. Mon Jennifer nitie, Professor Jennifer Rua en bugene kanyo. Professor Juang ibiro bugene kanyo. Wuod Ogot Professor Madara bende biro bugene kanyo, jandiko mo kanyo. Abende nitie. Koro jondiko ne waketo gini ka gibiro bugegi ginyiso ji gima gitimo wayang'eyo. Ne kara ken professor kare nyathi ka matino en kare nyalo ndiko bet kaka professor. Na bet matin ndika kaka ng'ano ndiko. Ogot en story hala sigan ma joko Ogot nego iwacho ga. Obone to ong'iyo. Nitie story mona church no lal. Ji ng'iyo penjo ji mang'eny. Koro jondiko go kane gin machiegni wajineno kar ma jandiko salama abanyalo ndiko. Iwinja. Nitie jondiko ma no kochopo na agombo gibi kabisa. Nitie gik jondiko mosendiko weche mag jolweny. Jondiko mosendiko weche mag story majigo ohala mag story. Jondiko weche mag ohala, jondiko weche mag siasa. Ne bedi gitegi biro koro waya ber ka ji neno penjogi. Niki wacho siasa buru ndiko buk ma jo siasa no chal nadi. Bug Raila Jokarele tie alele chal nadi. Bug joka Tombo tie no ma chal nadi. Buk moko Professor Juang buk maka juluo ni tedo. Ligine juluo chal nadi. Moko biro professor moko no biro ndio kaka Paul Mboya. Tie professor mo ndiko buk Tom Paul Mboya. Biro penjo gini chal nadi. Koro gigo ne konyo ka jondiko chopo. Bayer jondiko kendo biro motivate waya matindo. Yani kidongo tikiandiko chal nadi, lakini kino jandiko no hama to kara nyalo ndika bende. Koro mano nyiso bugine konyo wa motivate joma tindo.